Koro CDF ok en pesa mjumbe, en pesa jopiny. Pesa mjumbe, en pesa jopiny. Ng'amotimo mana tije. Iwacho gi kisungu maber ni you don't upload fish for swimming. Okigone rech, okipamne rech notimo ang'owa, ni go abal. Mane gima rech onego tim. Kaduoge gima Raila Odinga ne wacho Gemwa Gai to nyo wacho Asembo Ndori. En gino mangima. Nikech VOJ sani pesa madhi agulu mar CDF higa ka higa en karibu bilion 54. Makoleo to nduru. To kendo onge gima timore e bunge. Nyocha giteng'ore e bunge juma mokalo chien. Magikoni gidwa neno jatend migawo mar omenda John Mbadi wang' gi wang'. Nyaka dhi irgi mondo konegi gimomiyo pesa oleo. Ineno? So, kitero 2.5% of the annual national budget en karibu bilion 54. To king'iyo pesa ma counties yudo, higa mikomenda makoro wadhi tieko ni negi yuda pani 385 billion. Kimedo 50 kata billion kende, to ng'isi ni pesa mabro dhi e counties bro medore nyaka bilion 400 gi 20 gi wiye. Mano pesa makowene counties to bro loko gik mang'eny e counties wa. Emomiyo nyaka wapenjre ni to CDF ma MPs yudo ni mokwongo setiyo nade. To mar ariyo kwa miye counties ang'o madomed chwalo ne counties. Nikech ng'e ni pes counties to leo. To onge gima governors de tim. Mana press conference kende. Ema giwacho ni wabro chungo chenro magwa dute counties. Ok wabetimo kwarito pesa ne. Gionge gi gima kisungu luongo ni leverage to demand mondo pesa ni owuogi. To CDF koleo. To bunge ochung'. Onge gima timore. Nikech gin gi gimi luongo ni leverage no. Gin gi gino maginyadiyo godo serikal mamalo mondo gol pesa. Emomiyo an adwa nene ni ochopo sama koro kaka ne doho wacho ni CDF illegal. Komiti motelne gi jaod bura mar Arieda mang'iyo kaka degi duok gini e serikal. Mondo e chiko ka serikal mondo gimed yudo pesa ni. Nikech ing'e ni kochopo giko